Jatend duond bura mar PLP Karua oseyo jotend pinje adek ma Afrika ma ugwe kuom nyayo timbe mag ndicho kod sando oganda kar mondo gichiw arita mowinjore ne jopiny. Nowuoyo kinde mane gichiwo ote ewi ndicho mar Bob Njagi gi Nicholas Oyo bang' doho ma Uganda miyo piny owacho margi ndalo 7 mar chwalo ji ariyogo e doho. Lidio Keyo nigi ler mar wachni. Ndicho mar Jokenya ariyo, Bob Njagi kod Nicholas Oyo, medo nyuolo paro mopogore opogore kinde ma pok ong'ere kama jokend rito oganda go nitiere. Jatend duond bura mar PLP Karua oseyo jatend piny Kenya William Ruto kuom ling' ewi ndicho mar jogo, ka bende oseyo kit agoko mowacho ni jotend pinje Afrika ma ugwe tiyogo kuom jopiny ka gindhiyo gi tok chik. No known formal communication has gone to Uganda from the government. No protest note, no inquiry note, because they should be saying publicly, because we need to know. How is one William Ruto, the head of the Jumuiya, yet he allows his citizens to be mistreated by other heads of state? And I want to tell the 3 heads of state of Kenya, Uganda, Tanzania, the Jumuiya was not about you protecting yourselves from criticism by your citizens. The Jumuiya is about the citizens of East Africa engaging one another, trading with one another, delivering services to one another so that they may prosper. Now, instead of prosperity, it's doom, gloom, death, abduction, and torture. Mabiro bang' doho ma Uganda chiwo ndalo 7 ne piny owacho margi mar chwalo Oyo kod Njagi e doho. Bang' kane ondhegi ndalo 14 mokalo, ka jokend rito oganda koro oluongo ng'anyo chieng' tich ang'wen jumani mar sundo piny Uganda mondo wach kama gintiere. The courts of Uganda have entertained a habeas corpus application filed by the Ugandan lawyers, and I'm told today they have extended a further 7 days for the Ugandan government to tell the court of the whereabouts of Bob and Nicholas. This Thursday, 16th October, citizens, human rights defenders will take to the street across the country to demand the immediate and unconditional release of Bob Njagi and Nicholas Oyo. Karua oseyo jatend migao mar pinje ma oko Musalia Mudavadi kod jagoro maduong' e migao no Korir Sing'oei kuom chamo osara, to kata kamano ok giti ne jopiny. We do not know what Bob and Nicholas have gone through in the last 14 days. We do not know whether they are wholesome. We do not know anything of their well-being. It is torture to family and friends, and we are telling the KK administration style up. Karua goero kamano ne ute fwambo kuom keto oganda e ler ewi ndicho ma osebedo kadhi mbelego. Hakoro wacho ni ponono ne piny owacho medo ling' ewi wachno, to gibiro kawo okang' mar chwalo duondgi kaka ginie ma ging'eyo. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.